Bas Nyakwar Ramogi Ojwang' mana kaka ne wang'isi juma manokalo ni ne wabiro dhi nyime kod sigand chakruok mar oganda Luo cha. Mano e mbaka mwadhi godo nyime kawuono. Nyicha ne wawuoyo wago kodi mbaka mwang'isi kama kaka joluo nochopo e piny Kenya ka. To ne wangekoni mana mathin kuom joluo gi ne nitie dhoot moro mane en e dhoot manobedo achien mogik e weche mag mako lo e piny Kenya ka. Chakre kane wawuok e piny Israel mwabiro mwachopo kama wadonjo Sudan, mwadonjo mwawuotho mwachopo nyaka Uganda, mwadonjo e piny Kenya kaendi. Dhoodni, dhoot mwadwa wuoyo kuome ni, ema nobedo dhoot mogik kuom mako lo e piny Kenya ka. Dhoot mwawuoye ni en dhoot mar Nyakach. Ema wawuoye. Kama wantiere ni endi ma piny Nyakach. Ma Nyakach Koguta Thur Dibuor e kama wawuoye ni endi. To nang'isi ni ne wabiro kwanyo sigana no gi kuma ne waweye cha ka koro wasechopo e piny Kenya kaendi mondo koro wakelni sigand Nyakach. Koro kawuono wadwa ni wakelni sigand Nyakach. Mano ema wachako godo. Magi te iwinjo mana e chenro mar wan wan wan. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwase Rajabu Owar Gachieng'. Wan kaendi gi wuoyi ma thiring'inyi ma bende en achiel kuom ogai kata en ogai mar piny Nyakach kaendi. Obiro miyou nyinge kato obiro miyou ler mar sigana mwadwa ni wawuoye ni endi. Erokamano Kwasi. Inyalo miyo jopiny nyinge. Amoso nyikwa Ramogi duto ni osawore uru. Ma endi kaka jo Nyakach chal. Oganda mar jo Nyakach gin joma lich ahinya. Ne wan gi jaduong' mane iluongo Noyua. Jaduong' Oyua nodak gi jaduong' Samoro Jok. samoro ichako ichako sigana to ng'ato samoro nyalo dwaro penjo. To wuod Nyakach malero sigana ni to miye amiya nyingi matin. An iluonga ni jaduong' Peter Omulo. An ogai mar Koguta Luo Council of Elders. Gweng'a kama adake iluongo ni Thudi Buoro location. Erokamano. To an ogai mar Koguta duto in the whole world. Piny mangima. Piny mangima. Erokamano ahinya. Kamoro amora gintie. Erokamano ahinya. Amiwa sigand jo Nyakach ni. Jo Nyakach gi gin oganda malich ahinya. Ne wan gi jaduong' moro Noyua. Oyua ni kane odak e piny Uganda e kind jowa mane nitie kocha. Nodak e dala jaduong' miluongo ni Jok. Dala Jok ni kane koro tuk owuok ma ji ne wuok, owuok kod joka Jaramogi mane gibiro godo nyaka Kenya ka. Kane ochopo Kenya ka gi jogi, to tulo noduogo owuok ka Ramogi kwarwa notho e higa mar 1665. Ka koro oganda duto mako piny. To ne gimako amaka piny duto, to jowa ma jo Nyakach gi mane ok oyudo piny. Gin koro giwuok ni gidhi ka ji osemako, gidhi ka ji osemako, gidhi ka ji osemako. Ne giwuotho ma gichopo nyaka Asembo. Asembo ka ema koro inyisogi ni ooyo piny mudhi dakie ni yor wuok chieng', piny man tung' mogik. To nochunogi ni mondo gisombre mondo gibid ji mang'eny nikech oganda matin ok nyal go lweny. Koro ne gimanyore e dhoudi kuonde mane gidong'e gidong' gichotie. Mano e koro andang'o ma jo Asembo nokonegi ni ooyo ka piny chandu to aneno ka piny to mana ni yor wuok chieng'. To koro gima utim, gona uru joseme gi. Ne wachandre gi joseme ahinya mwaterogi nyaka Maseno. Mano lweny ma pok one. Lweny ma pok one. Ugoru gi joseme. Wagore gi joseme mondo wayud piny. Kuma wadagi otamowa. Ne wayudo ni kanyo ne rach kodwa, ne ok wanyal dak, ne otimo kite. Waduoko wach nandang'o. Ni, ah, jaduong' kacha rach. Ok wanyal dake. To Andang'o be kodak kodwa ka. E gweng' miluongo ni Asembo Ramba ka. Ma be jo Nyakach odong' kuno mathoth. Jajimo ni kuno, Jakandaria ni kuro, dhoudi ni kuno nyaka Koguta moko. Ema koro wawuok wadhi godo e chula Ndere, chula Rabuor, chula Kadianga. Ka wadak e buora, to gima nokel jiemo ka momiyo wadar kendo. Ni ne Jakajimbo miluongo ni Okita, nopidho dhiang' miluongo ni Nyambeja. Dhiang' oywak e chula, kanam owinjo ni oh, jomoko pidho dhok e chula ka. Gibiro mawa. To mecho ne onge na nego ji to gikawo. Ema jo Abebilo mane gin nowacho ni ooyo, kanam biro mathoth biro nego, ringuru udhi e tie nam, upondi. Ne jo obuto kamano. Kane gibiro giyudo ka udi odong' nono mana gi mon gi nyithindo. Ting'eyo Rabala ndalono, nyithindo gi mon ne ok negi. Nok negi. Oh, nyithindo gi mon ok negi e Ya, lweny. ne ok negi. Kata ka lweny nitie ok negi. Ok negi, eh? Ok magi oganda. Oganda ok negi. Basi, kane giyudo ka ji onge udi, to gia ging'wech gidok. Gidhi e yiethgi ka. To gidhi yudo ka jowagi osetucho bwo deso. Odeso tuchi, otuchi, otuchi. Kodonjo gi e picha to dhi, kodonjo gi e picha to dhi, ne githo duto. Ema gima ne jowagi tiyogo ni, nyisogi ni a ayuru ka udhi e lowo motwo. Ema ne giwuoke to gidhi e Seme, kama iluongo sani ni Olo. To jo Seme ni, he, to jogo chako olore ka kendo. Joma nye wachandrego malich gi. Aa. Ma ema koro gidargo gidhigo kama iluongo ni Osiri Masanga. To nying ni madwa chalre achala ni awinjo ni holo to jogo holore ka. Koso nying ni Eh, to ka koro ikete machiek, to koro en Olo. Ka kete machiek to en holo. Tiende ni jogi noholore Jogo kanyo. holore ka. Koro ka jogo holore ka ema ne koro loso nying mar holo. Ema koro loso nying mar Olo. Odhi nyime. To ka gineno ka joseme giloko pachgi, giluongo reinforcement. Nokore wuon ogonda ni aa, jogi chachowa. Okoni an joga ang'eyo ok adhawgo. Ema jogi chako dari e Olo, dhi kamoro no Siri Masanga, ei Kisumo. Gidak e ndi. Ginyuomore gi jogo ndi. Ema koro gineno ni, Makata sani nitie jowu moko modong' Siri Masanga. Odong'. Odong'. Ng'eny. Jonyakach moko odong' kuno. Jonyakach odong'. Kadianga ni kuno, Koguta ni kuro, ji odong'. Ema koro gichako giyago, gidhigo kamoro ni Ojola. Ojola be ni Kisumo. Mana pap ndege ka, kama tinde ndege lwar godo piyo godo ni. Kanyo. Koro kanyo be wadak e buora buora. Tema koro bilo wacho ni yawa. Nitiere jaduong' moro miluongo ni Atieno Bira. Mene moting'o onyalo ting'o tawo mar yath eka wagore ka koro wan gi teko. Ojaka jaduong'. Ojaka diang'o to wuok e dhoot mar Kobong'o. To odak ei Kanemage e dhoot mar Kamgaga. Dhi umanye. Dhi yawuoyi chodi yawuoyi abich. Dhi ire. Oyude. Atieno Kobong'o kare kae midake ni ee. Ni to jogi chalo nade? Dong' dwagore gi jogi mwakawo pinyni. Ya, to un gi tonge adi? An tonge to thin. Dog umed tonge. Mondo ubi. Ka gibiro gichokore, ngusi, gichopo e gweng' Atieno ka, mirimiri mar piny. Koro Kanobe penjo ni, ai, to joma obiro ka yawuoyi ma odonge ma sianda gi dongo dongo gi. Gi nyithindo gi dhok gik moko duto. Atieno magi jomage? Ni oni magi jodalawa. Atieno wachich kodi. Ema koro ka giseng'ino ngusi ka, to yath ma gin go nyisogi nitie jaka jaduong' machielo modong' oko. Dhi uome. Odong' gem. Iluongo ni Ombiri. Ombiri nie. To kor jodongo modhi ome to yude. To koni piny thago machalo kama pok wayudo piny ni podi. To uneno nang'o ni waremo gi lweny. Obiro golo yawuoyi auchiel. Obiro kode. Koro tongo medore. Ema giwacho ni koro wadwa dhawo gi jogi. Tonge wa koro bo. Dwa tim nang'o ni wawegi gidhi nam. Ka gidhi nam to wamwomre utegi to wakaw tonge gi kuodi. Notimore kamano. Mane gimwomre ka jogo dhi nam. Gikawo tonge gi kuodi. Ma ema koro ne gichano go dhawo gi Kano. Ma ema gigore gi Kano ma gikowo Kano nyaka Ahero. Ma giwacho ni Ahero loka cha, Ahero loka cha. Mano dho Nyakach ema nowacho. Ma nying mar Ahero ni jo Nyakach. Jo Nyakach. Jo Nyakach ema nokwongo luonge. Jo Nyakach gala gala. Jo Nyakach ema nomiyo nying mar Ahero. Ahero. Na Ahero loka cha. Ahero loka cha. Bas, lweny notimo nduoko. To gima ne mono jo Nyakach bet kama ber, ka koth ochwe. To ok en kaka itimori pi. Pi. Koro giduogo gidhulo sianda gi ayweyo luora. Ayweyo luora ka ok ng'e ni pom manie i kano. Mano poni i kano. To en e tong' ma Nyakach ma loka kaka miluongo ni Gemrai nitie. Mano adier. Ne ji ogore aming'a. Pod gisombo mana wede gikelo. Ema gichake kama gidake ni nyaguok oromo ng'ur. Koro to wamedore wang'eny. Gichako gigore gi jogi nyaka othora kuom. Poda poda pi gichama pod wang'o igi. Koro wuor manotayowa. Wuor wacho. Mano wuor wuon kere. Wuor wuon kere. Mane ta Nyakach. Ato kendo bilo ma watiyo godo ni. Ok ane. Adhi omo bilo kaneya. Ema odhi e kane mage kagan. To okawo bilo kuom ner mare. To ner mare koni piny to udhi yudo. To ok ei kano kuma ugorue no. Piny mudhi yudo odagi gi Kabondo. Odagi gi Lang'o. Masai nigi malo. To Kisii nigi e wiye malo. To ng'ama dhi tho eka uyudo piny iluongo ni Osiro Migele. Ma owadu machogo. Ema dhi tho. Ema dhi tho. To wuoyi machielo dhi tho iluongo ni Obora Selele. Dhi tho jadi? Jariyo. To ka wang' koth ochwe gotieno, tok lweny, ka gisetho, to uikgi e kind awach ka. To upidhe yien miluongo ni nyamgiko ni. Dhi giko lweny mar Kano kodu. To ka ua kanyo, to udhi nyaka Sango kama iluongo ni Ndumno. Rabala magi notimore. Notimore. E otimore. Lweny otugo tuk. Ma Nyananga awo yawuote. Nyananga ni chikano. Ni o joma tin gi. Magi ok ulaw go madhou. Koro yawuote chuto ring'o, obewa go yucho. Jochuto ring'o, obewa go yucho. Chuto ring'o numu. Ni wadhi tieko Nyakach. Kare bilo to nosekor. Kaka gik moko dhi timore. Obewa go yucho nonindo e badgi. Kane gidhi e lweny ni. Eh, gilal te. Nyananga ywak. Gin mana gipakore ni gidhi loyo, gin onegi. Oh, koro Nyananga ywak ni en moyo yawuote. Yawuote otho duto. Eh. Koro ka ema tiro ndibogo. Mathuon kano. Noponde e obenjo. Ka jo oselo lweny koro giduogo. To tong' kuma bora. Bora selili. Kado onego. Eh, to kani to kosiro migere lokore cha. Tong' kuome. Oh. Ok githo ariyo kaka ne bilo wacho. Koth nochwe. Koth nochwe. Mano ikigi kind awach ka. Nyaka chiel kawuono. Mana wach makanye. Awach marai. O marai mano ikigi. Eh, tong'wa gi kano. Eh, ema noikgi. Ema jowa go ninde kanyo giyweyo. Eh, kanyo. Koro nopidh yien miluongo ni nyamgiko. Mano emogiko lwenjwa gi Kano kod joma jo Nyakach. Yien no niluongo nang'o? Nyamgiko. Nyamgiko. Eh. Eh, nopidhi. Opidhe. Eh. Eh, nyamgiko ni e tong' mar Nyakach ka duto. Nopidhgi e te. Eh. Wan gi dho wath moro kama iluongo ni wadh lang'o. Nopidhe. Wan gi tong'wa gi lang'o kama iluongo ni Sondo Police. E tok ka polis kanyo entie. Mano giko lwenjwa gi lang'o. Ng'ama ne pidhogi? O owuor mane omi bilo. E owuor mane omi bilo, mano owuor wuon kere. Owuor wuon kere. Ema ne pidhogi. Ema ne pidhogi. Ne ok pidhgi ng'ato ang'ata. Koro yien ni ne en gi wachne. Ne en gi wachne. Wachne tie ni nyamgiko tie ni lwenju gi Gi jok mane ugorugo jok mane wasigu. ugorugo orumo. Koro pachgi lal e dhawo kodu. Eh. Eh. Yien ni bile mane owacho ni mondo opidh yien. Mondo opidh yien no. Manyiso ni yien ni bilo ne tiyo kode. Bilo ne tiyo kode. Eh. Eh. Emomiyo ok nyal pidhe ng'ato ang'ata, ipidhe mana gi owuor wuon kere Owuor kende. wuon kere ni mane nyalo pidhe. Ehe. Ma joma odong' sani gi bo kiaye. To kata ka luongo ni nyamgiko be gikia. Gikia. Eh, jomoko nyamgiko man. Ok ging'eye. Basi koro moja hapa ni winjo. Waduogo aduoga mar kama inywa weyeno. Wawuok mana mat kama inywa weye gono no endo. Ema waduogo mar mondo mi watiek ni siganda, sigand jo Nyakach nindi. Iwinjo ni yien mane ipidho nyamgiko nindi, nigi tiende, nigi tiende, kanyo ema waduoge. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Ema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nyakwa Ramogi. Kenya e ratil. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court. We watieki. Oliet nyakwa Ramogi. Bech be afota wacho. Jumapil ka Jumapil. An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition. Wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penje Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Bas mana kaka nwaseng'isi chande ni wadhi duogo cha. Eh, waduogo. Wadhi nyime gi sigana, sigand jo Nyakach. Wadhi nyime jaduong'. Ee. Bang' ma iwa nochako wang'. To jogi onego yawuotwa machalo kamagi. Lweny kendo. Mae mane koro wanege Katolo Sewaya. Dhiang' anyanam, dhiang' atong' ningu, oyweyo Katolo te. Ne girado gi Katolo, ma giywe Katolo, giywe Katolo. Mane ma koro duogo giko lwenjwa. Ok ne wan gi nyaguok nyaguok oromo ng'ur. Gi nyaguok wang' otegno. Eh, mano e gima nogiko lwenjwa. Koro ne wadhi waomo jaduong' machielo ma janyakach mane odong' Gem. Iluongo ni Ombiri. Ombiri. Eh, Ombiri ka nobiro, nobiro gi yawuoyi auchiel ma awacho ka. En koro wachwere kode kwadhi kode. Ne en gi yath mar apuma. Ne en gi yath mar apuma. Yath mar apuma no ji okia. Ji okia tiende ni en ang'o. Koro kane wakalo ka koro wadhi Ndumro. To joma nie kore gi ok newa. Wakalo akala be wachalo mana gwen mayaro piny ma ji onge go sa. Mwachopo Ndumro. Ndumro kuno ka wadhiye wang'e ni Ngulsi. Wadak e dala Owuor wuon Kere. Ogonwa pacho. Wadak kanyo, wadak kanyo to wayudo Kabondo. Ato Kabondo gini to jogi ni ah wan onge kodu gi wach. Eh. Eh wakonyre uru akonya. Wadak gi Kabondo aming'a. Mwaikore mwabedo gi teko gi chiemo. Ma jombe moko manogo manodhi South Nyanza moko noom. Ji koro biro ji ong'ino Ngulsi. Ji ng'eny. Ko wawacho ni jogi wachak gi lang'o. Maendi rabala mane wagoyo lang'o koch marach. Lang'o nochako dak Jimo Ragen ka. Kaluwo kaka ochiko Nyabondo nyaka God Minyonge no mago lang'o koro gidhi kamano. To ema ne wagoyo lang'o gi. Mwachopo kamoro ni ni cho Siyosto Pamba. Onyuongo. Kae mane wayude dhako manyuol. Chi lang'o. Matimo ang'o? Manyuol. Manyuol. To ni magi nego uru. Ni ah, ato manyuol nyaka onegi Atieno Bira. Ni to weuru. Nyithinde ariyo mako chonge to nyuol. Ah, owach ni kare koro miyeuru jajimo ni mondo otime nade wa? Opidhe. Iluonge ni Siga. En ei jimo ka. Siga. Eh, Siga. Ma wane nyuol ni. Eh, entie. Eh, tinde en piny ngima. Oloso ne jonyakach nyithindo. Onyuolo dhoot mane? Onyuolo onyuolo jomage ei Nyakach? Onyuolo joma onyuolo ng'eny. E kama oting'o Abondo wuon Asum. E kama oting'o Chieng' wuon Olembo. Joge jomoko malich ahinya. Eh, onyuolo joma lich. Ne nya jalang'o. Ne nya jalang'o. Eh. Koro omiyo Jimo noloso dhoudi adek. To Jimo nochon ne dhoudi adi? Ariyo. Eh. Mano gima notimore. Koro kwachopo malo to wayudo Masai gi Kisii. To Bilo wacho ni nitie Jaramogi ma polo nogoyo dhere to we nyathi ma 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 dhiang' ma, ma, ma nyako marateng' en ema wakagne bilo to wayang'e to wakawo remo to wapuke wang' ayorni alwora kochakore Nyamaroka nyaka nyaka Holo. Ka ae to jogi koneno gino to bunage ng'wech. Ne watimo mano. Noyud nyaroya ni kuom chi Ramogi. Mo kage bilo mo moyang' remo ma remo nol e yo nyaka Holo. To ka Kisii noa e gokinyi to giyudo remo to giwacho ni kai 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 watho waduto warumo. Kisii noringo ma ok wagorego. To gidhi nyaka Nyamaroka. Eh. Gidhi kama ti iluongo ni Keroka e Kisii. Eh. Eh, chon iluongo ni Nyamaroka. Eh, wa koro wan mwadong' gi Nyamaroka to gin gidhi gi Keroka. Masai mane ni Olo. Noa gi ng'wech mana ka Kisii noa. Gin be gidhi ok agore kodgi. Gin gino mar mano remb dhano. Eh, gin gino dhano nek kama dabal. Eh, eh. Ineno gik mane nyaka tiyogo. Bas, koro lang'o ka. Be ne wariembo modhi nyaka Sigowet. Mwadhi waketo tong' e tie got. Tong' no ema nitie nyaka sani. Ma ka polis moger Sondo no. Ni e piny joluo, e piny Nyakach. Waduogo waywe tiendwa. Wang'iyore gi Kabondo gi. To Kabondo gi momako sango ma gichwe nyaka thudi buoro nyaka malo ku. Jogi bwagolo. Wathagore piny ahinya. To ging'ino ngulsi gi mich gi Kabondo. Ne gigo Kabondo aduwa. Lweny mochakore okinyi kogwen. Kaka bondo moko nodhi nam. Koro in kiwinjo ting'ado mana apuk idhi adhiya. Mon manoluwo kuro, igi ne lwar. Niluongo ni ah, emomiyo chak godno apuko. Kechi mon mane ringo ko igi timore nade? Igi ne lwar. Igi ne Koro lwar. Gipuko nyithindo Eh, to gipuko gidhi. nyithindo gidhi. Eh, koro ochak god Eh. godno napuko. Eh, ochak godno napuko. Eh. To molugo ka. Kichopo e tie got moro kacha kanyo ero, achi ngure. Ngure ni ori ma ok iyud kaka iringo. Koro inyosogi anyosa inegogi anega. Achi ngure kanyo. Koro achi ngure ne en ngure ng'ato oore. Ngure ng'ato oore. Eh, eh, Eh. eh. Koro onge kaka inyalo timo. Eh. Koro inegi na lwedo. Lerna ji ngure ngure en ang'o? Ngure en chogo mane bam kani. Eh. Moriwo fuonni ni. Eh, moriwo fuonni ni. Eh, ma kojonjo koro ok inyal. Eh, ok inyal ringo. Eh. Ehe. Mano e ngure. Mano e ngure. Eh. Basi koro jonga pane winjo, ngure en chogo moriwo bamni ni eh, ma moriwo fuonni ni endi. Koro kane ng'wech lawore kon gi kocha mane koro lweny nitie, to jomoko koro kane ochopo to koro ngure mergi yore ok ginyal ringo. Koro mano emomiyo nochak godo nachi ngure. Emomiyo nochake kanyo nikech kanyo mane ka ji ochopo to ng'ato kaka itweny got dhi tame. Koro kanyo ool nikech ngure mar oore. Emomiyo nochak kanyo nachi ngure. Odhi nyime. Kendo nitie kama be waluongo nang'ogo remo. En be kane ichopo to kori otimore nade wa? Oore. Eh, Koro oh. Ya jowa. Koro ng'ogo mana remo. eh, ang'ogo remo. Eh, ang'ogo remo. Mago ne Nyakach Mago ka ne te. Nyakach ka. Eh. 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 Mago ne Nyakach ka. Koro gik moko timore Nyakach ka madongo dongo mang'eny. Gi nying ma magalagala mathoth go. Eh. Koro kane sama wago lang'o mwakalo mwachopo Nyabondo. Nitie rangach moro kanyo ne ranga bok. Be ne wakete nyamgikono. Mondo lang'o kik idh kaduogo kendo. Kaduogo koni, he? Koro moro oket sondo, moro oket ranga bok ka, moro oket wadh lang'o, to moro oket dumro e dalo wuor wuon kere mane nigi bilo mwagogo kabondo. Koro mae kaka nwago kabondo ma kabondo dhi. Eh, ma giidho ma koro giwe piny. Koro kane ji obet piny, to ji wacho ni ah, to wan gi koro ok wanyal dhi Kano. Ok wanyal dhi Kabondo. Ok wanyal dhi Karachuonyo. Jogi negowa. Wanyuomre uru kendwa. Ei. Ne ging'ado guok. Jonyakach ong'ado Jo Nyakach ong'ado guok. Ong'ado guok gikendore kendgi. Eh, wakendo uru kendwa. Ma emomiyo Nyakach kendore kendgi. Eh, ma ng'ama onyuoli go e iche ma ok inyuom. Nyakach kendore kendgi. Eh, gikendore kendgi. Eh, ma koro Jakajimbo gi Jakandaria gi Jokobong'o ma Madiang'a. Eh. Gin ema ok ginyuomre ji adi? Ji adek. Modong' dhano ginyuomre te. En gima kwereu no ong'ade guok. Ong'ade guok onge chira. Eh, onge chira. Eh, achira onge. Eh, onge chira. Eh, ja Nyakach onyuomo nyar owadgi ma wang'e kwar ka nanga en. Mano e ngero no. Eh, mano e ngero no. Nitie ngero no. Eh, Nyakach oywangore. Eh, Nyakach oywangore. Eh, gin ne joma omore gisombore gibiro abira. Eh. Kata jok matin gi gimedore. Eh, Eh, sombre oywangore. asomba. Eh. Ehe. Eh. Mae kaka jo Nyakach Nobedo. ne chalo. Pinje ma jo Nyakach nitie gin mage e piny Luo ka? Ma Oh. Jo Nyakach nie piny duto. thurwa kata gweng'wa Kamser Nyagowa. Eh. Nitie jo Nyakach Koguta. Ma bende gin wadak kodgi e gweng'. Kama ne kanye kendo kendo jo Nyakach nitie. Jo Nyakach nie piny duto. Kidhi Kisumo, nitie Kadiang'a. Nitie Koguta. Kidhi Asembo, nitie Kandaria, nitie Kajimbo. Nitie Jimo. Kidhi Uyoma, mana kamano. Kidhi South Nyanza to koro gidhuro. Moloyo dhoot mar Koguta ni. To nyaka wath ong'er gi ni kocha gintie. Eh, mano yo Ndhiwa kocha. Yo Ndhiwa kocha, gin nyaka giruoth. Eh. Kidhi Uma, gintie. To kata kidhi mana gine ka, Oyugis, iyudo Kandaria. Iyudo Agoro, gin kuro. Eh. Koro jo Nyakach Jo olak e Nyakach piny. nie piny ngima. Olak e piny. Eh, piny ne diny, ma ka dine gibiye, pod ne wan gi chandruok. Eh. Basi koro Mojong apani winjo niya. Gimomiyo jo Nyakach kendore kendgi en ni Nyakach ne obedo gi hawi marach ni gin e dhoot mar piny Luo ka mane ochako weche mag mako lowo gimodeko ka dhoudi mamoko mag piny Luo nosemako lowo. Koro Nyakach nobiro achien. Koro ma ne miyo Nyakach tich matek e yudo piny nosemak duto. Koro ne gidhi ka to giyudo jomoko kosebedo kuno jogi gore kodgi. Ni gitem ni gidhi kuno jogi gore kodgi. Ka gidhi Kano, jo Kano nosemako jogo gore kodgi. Ka gidhi biro Kabondo, jogo gore kodgi. Ka gidhi malo kia kune, kia jo Kisii osemako kuno. Malo kamachielo bende kia jo Lang'o osemako. Koro ne gigore agoya gi ji nikech ma nomiyo ne gin giloso gimiluongo ni wasigu. Joma noluoro jo Nyakach te ne wasikgi. Koro kaka ne gikendre kodgi, jogi ne onge. Ma ema nomiyo kokalo kuom kweregi machon ne gigo gimiluongo ni muma mane ging'ado guok. Gima ne gitimo, ne ging'ado guok. Apani mano e dholuo maber. Ne ging'ado guok ni kare gimwatim wakendre uru kendwa kaka jo-Nyakach nikech wayudo ni onge kuma wanyalo kende nyiri. Ok dwa kendo nyi Kano, nikech jo-Kano kwadhi kuno to mano, mano ginegowa. Ok wanyal kendo nyi Kabondo, nikech kwadhi Kabondo, jo-Kabondo biro negowa. Ok wanyal kendo nyi Karachuonyo, kwadhi Karachuonyo, jo-Karachuonyo biro negowa. Koro ne gineno ooyo, gimwatim en ni wakendre uru mana kendwa. Mano e gima nokelo wach mar jo-Nyakach kendruok kendgi niendi. Nyakach kendore kendgi. Mopogore gi mano, iwinjo ka jo-Nyakach ne iluongo ni Nyakawa un lang'o. Lere kanyo mathin. Ang'o momiyo niluongo jo-Nyakach Nyakawa un lang'o? Nyakach gi ne gionge gi sympathy. Oh. Ka gichopo iri ni gigoyi, To gigoyi. tigoyi nyotengre. Nikech gin joma koro achiedh nade ni kodgi, gionge kama gimaki, gionge piny, gionge lo. To in idak e lo. Ah, ah. Gigoyi. Gigoyi. Koro To ginur. Nying mar lang'o cha ne imiyo ng'atno ng'atno endo ma Ng'at ma ok onyal ng'uono ni onge gi sympathy. Onge gi sympathy. Chunye onge mar Ka ng'uono. gisejajo ni goyi, Tigoyi. tigoyi agoya. Mano en gima ni To kata sani, kama jo-Nyakach odake, kendgi gi jomoko, ging'ino ngulsi. Giwinjore kendgi. Ma kiny achiel, tikinyogi te. Kamoro amora ma gidake, ok bed town mane, kiwinjo jo-Nyakach odak kanyo, kik ikiny chigi. Mano yuore, to mano mar mare, to mano nyamin. Kech gikendore kendgi. Gikendore kendgi. Koro kikinyo achiel, tikinyogi duto. Ikinyo maro. Ikinyo maro. Ikinyo wuod dalano. Ikinyo wuod dalano. Ikinyo nyamin. Nyamin gi. Tikinyo chiege. Ikinyo chiege. Yuore. Omiyo gin ging'ino ngulsi, gin lang'o. Gin lang'o. Iwinjo gima iluongo Nyakach ni Nyakawa un lang'o, gin lwenje mane gigoyo. To nikech ne gigo lwenje ahinya mane joma ne giradogo ne gin joma ne ok dwargi kendo ketogi gi lweny. Nomiyo ne gionge gi chuny mar ng'uono ne ng'ato. Dho Swahili luongo ni huruma, gionge huruma no. Gin joma kojok ni goyi to gigoyi agoya kabisa. Ma emomiyo nochakgi ni Nyakawa un lang'o nikech gin joma nohero lweny. Nikech ne gikadho kuom weche mag lweny go. To kendo chunygi ne ok ginyal ng'uono ne ng'ato. Koyudi ni goyi, tigoyi agoya ma nyaka to negi. Ma emomiyo Nyakach niluongo ni Nyakawa un lang'o nikech kaluwore gi kit lweny mane gigoyo e kinde machon go endo. Dhoudi mag Nyakach gin adi? Dhoudi mag Nyakach gin 11. Dhoudi 11 gi e kama oting'o Jimbo, Jimbo. wuod Oywa maduong'. Ndaria, wuod Oywa mar ariyo. Mano min gi achiel iluongo ni Odiwa, ma chi Oywa. Kaeto Molo, wuod Oywa. Koro chi Omolo no iluongo ni Diang'a Nyar Kawango. Ema onyuolo joma iluongo ni Kadiang'a gi. Nying dhako wuok to nying chuore otimo onimo. Omolo ni mana onyuomo Diang'a. Diang'a nyaka Jimbo. Diang'a nyaka nyaka Diang'a Nyar Kawango. Diang'a Nyar Kawango. Diang'a Nyar Kawango. Ok ing'e ni kane ji nyombo ndalo machon no ji pok obiro ku. Ji ne nyomore mana kocha. Kocha. Nyar Kawango. Nyar Kawango. Machielo. Koro machielo iluongo ni Kabodho. Ja Kabodho ni ma to ok nyinge. En a nickname en ayany. En ayany. Ng'at no iluongo ni Wamdhe. To Wamdhe ni ne en wuod chot Oywa. Oywa ne odak kendo min gi. To kodhi kocha to odhi otho. Kapok Oywa otime nade? Okawe. To otho. To jo thur gi dhako oting'o nyathi okelo ne Oywa. Nyathi chotni. Nyathi chotni. Kawe. To Oywa sa Ajimbo ni Ajimbo in e wuoda maduong'. Kawe idak kode. Baba an ok adak kode. To Ndaria ok in e wuoda mar ariyo, an ya asayi. Ndaria oyie okawe. Koro odagi Wamdhe. Odagi Wamdhe monyombone. Omiye yuore manobiro gogo. Yuore ma Nyarasembo. Ok onyuole en thurwa ka. To koro en ni ok nodhi tich, ok okwa, ok otim gimoro amora. Koro mon Ndaria yanye. To ma ng'ama bodho manade? Ma ng'ama bodho manade. Ma ok nyaka kata tiyo gimoro amora. Nyaka nyocha yud miya osiko go e ot. Ma ema nying Kabodho wuok go. To ok en ja Kabodho, en Wamdhe. Iwinjo kuma dholuo mar Nyakach Kabodho wuoke. Koro dhoudi wan gi dhoudi adi? 11. Pod abiro ni abiro, gin 11. Adwa ni mondo nikech koro thuolo ma wawang'wa. Wan gi mane gi mane gi mane? Koro wan gi Jimbo, wan gi Ndaria, wan gi Diang'a, wan gi Gemraika, wan gi Agoro, wan gi Wasare, wan gi Kasai, wan gi Oguta, wan gi Ramogi. Mano chiko. Mano chiko. Wan gi Jimo. Jimo mano 10. 11. 11 wan gi gini ni. Kandaria. Kandaria. Apani uwinjo dhoudi mag Nyakach. Dhoudi mag Nyakach gin 11. To jo Nyakach gi gikendore kendgi. Gimomiyo gikendore kendgi apani aseleroni. Jo Nyakach gi niluongo ni Nyakawa Lang'o. Gimomiyo niluongo ni Nyakawa Lang'o bende apani aseleroni. Bas mana kaka iwinjo no endo nyakwar Mgajwang', piny ma wantiere sani ni kama wabede e lobni ma wan e Nyakach. Nyakach Koguta Thurdi Buoro ema wantiere niendi. Koro mano emomiyo ne wakelonu sigand Nyakach nikech mano e kama wabede niendi nyakwar Mgajwang'. Ng'atno endo man gi ite apano winjo. Ng'ama nigi wang'e ba apano neno. Thothne adong' adonga rom gi nera. Mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile. An James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng'. Wabutude juma manyien muchak wabedo gi chenro machal kod maendi. Grand Prize One! Revisha and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar.